Bedo maonge nyathi e kind moko kuom ogendini e pinje mag Afrika ikawo kaka ng'ol kendo nyalo kelo akwede mathoth ahinya to kuom nyidendi ma ok nyal yudo nyithindo. Wach ma kama omiyo jodongo mawuok e oganda mar Ilchamus mayudore kar chung' od bura ma Baringo South Obagalam moyiedhi ne mine ma kamago e yawo ma Mukutani, ka bende gilamo mondo mi koth ochwe e gwenge makono. Daniel Otieno nigi ler mathoth. E gweng' ma Mukutani e kar chung' od bura ma Baringo South waromo gi kweth jodongo mag oganda Ilchamus okinyi ka giting'o bokne lamo moyiedhi. Gweng'ni pok oyudo koth kuom thuolo malach. Odiechiengni jodongo gi okawo rombo to kendo tero e yawo ma Mukutani kendo ling'e pi nyading'wen mi nyaka dende terni, ranyisi ni koth biro chwe. Poni ranyisi ma kamano okone, mano nyiso ni nitiere kuong' kod masira mabiro timore. Kuingiza hiyo maji, hiyo ni ishara ya kusema tuingize maji itoke, ianza kufanya hivyo masikio na mwili yote kutoa hiyo maji. Hiyo ni kusema basi mvua itanyesha. Odiechiengni moyiedhi, jodongo gi bende ochiwore mar timo lamo ne mine maloche, ka mine chokore e ot achiel mar miyo malor ka giwer kendo lamo. Bang'e gidhi e tie yadh ng'oo kama gidhi e nyime giwer. Sisi yote tunakuja kuomba Mungu na tunakuja na masiwa na hiyo nini ya ng'ombe. Sasa tunakuja kuweka hii miti, sasa vile tunaimba au kuweka hiyo nini, sasa hiyo masiwa kupea kuja kuweka hii miti, Mungu naona. Ellen Lesuno, majagni 28, neno na eka nigi paro mathoth. Pok oyudoga nyathi chakre odonji keny. Oleronwa ni e higa ma 2012 ne obedo mapek, to kata kamano ne ok odhi kaka noparo. Kokanyo pok ochako bedo mapek kendo gino makoro osekelo ne midhiero buora e ode. Kama sasa mtu kama mimi sijabarikiwa bado, sijapata mtoto. Wamama sasa wakiimba hivi ama wakifurahi hivi, mimi hata pia nabarikiwa na hiyo kuomba ya wamama. Kaluwore gi ruoth magweng'ni Benjamin Lecher, tim kod kit ogandani dwarore ahinya ka osebed ka itiyo kode kuom higni buora e nyayo riwruok mar oganda Ilchamus. Inafanya kazi kwa imani ya kimila na imewahi kufanya, na hata hii ya leo tuna imani kwa sababu kuna mama ambaye hajafanikiwa kwa muda, na kupitia hii maombi ya leo ambaye inaenda kabisa katika utamaduni, inaenda kwa Mungu na Mungu anasikia maombi na kilio ya yule mama. Kido makama mar luor itimo mana kod jodongo ma oyang ni ler kapamba e dier oganda. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV.